Kamora mora maintinya kora mogerwa kini machiegni mar yudo weche manyien ma kagi kacho dhiambo ma kawuono. Bedo kora chakruok nyaka giko mar weche gi. Nyinga en George Bati. Lipot mar bad migao ma ochung'ne golo kwan mar oganda KNBS koro wacho ni thoth jo Kenya onge kod okumba mar thieth ka kwan mar nyithindo mamako iye ma oyiw bende koro medore. Kata kamano, lipodno yango ni sekta mar thieth noyudo lokruok maber e higa mar 2022 kipimo gi higa mar 2014. Nonrono bende onyiso ni kwan nyithindo ma ji nyuolo odok chien. Kata kwan nyithindo ma ji nyuolo odok chien ka thoth joma ni e keny sani nyuolo nyithindo 3 ot ka ot. Piny owacho koro ni kod ting' mar bugo thuolo ma pod nitie kendo bero sekta mar weche mag thieth e pacho ka. On the teenager pregnancy by education level, and this is a slide that is not very good because ordinarily we would not expect to have teenage pregnancies. But as it is from the survey, it stands at 15%, which is not a good thing to see. Now, let's break them down by the levels of education. Remember the slide that I mentioned to you about the characteristics of the population in terms of education levels. For the no education people, 38% of them were pregnant. Those who have higher level of education beyond secondary, 5% of that group were pregnant. Remember, we are restricting ourselves to those who are within the age of 15 to 19. So we have Samburu at 50%. You can imagine those fellows of age 15 to 19, half of them, half of that group being pregnant. Jatend migao mochune chenro mag yuto mag nam maedeno ni Blue Economy Salim Mvurya jiwo tend counties mondo ochuog chenro mag neno ni gibero weche mag lupo. Mvurya koni nyaka sani piny Kenya yudo mana tamalo 8 kende mag rech, kwan moko nitiere piny kipimo kod pinje machalo Seychelles kachiel kod Mauritius. Mvurya mani oloso e boma ma Mombasa e romo ma okelo kanyakla jotend migao mag pur mowuok e counties mopogore opogore pacho ka okoni sekta mar pith rech kachiel kod lupo ne kod thuolo maber mar bero chumi ma pacho ka kendo chiwo chiemo moromo. E romo no gavana ma Lamu Issa Timami kachiel kod mano ma Bungoma Ken Lusaka ojiwo jotend migepe masani yudo tiegruok mondo mi oket e tim singo ma otenore gi weche mag pur, pith kod lupo mane ochiw gi governors magi e gayo moko kuom midhiero ma jopiny kale. This team representing all to address this issue of food insecurity. Kweth mag jotelo mawuok e kaunti ma Homa Bay koro lero ni rombgi gi jatend piny William Ruto ne en mar kelo dongruok ne jopiny to ok donjo kode e duond buche mar siasa. Jotelogo manoloso e gwenge mag Karachuonyo e iko mar jaduong' Nyang'iye wacho ni sani en mana saa mar dongruok to ok en saa mar manyo osiepe mag siasa ne ikruok ne yiero mabiro. Kwa nyuma yake tulikuwa na mpango njema kupeana ajenda. Kasipuli nataka hii, Area nataka hii, Rangwe nataka hii. Sisi tukukaa kama wale wasangwenya, wale watumbo. Ajenda yetu ni Homa Bay. Tujokanyana odwainota ni joanye mawantie kajaja tuwanaona kaja ne wabila na keti waliwaro haki. Tunalipa kodi, sisi ni wa Kenya. Todwate notali. Omiyogi mwadwaro sani en kwe gi maendeleo. Modongo wabiro wacho bang'e. Omiyo Raila politi. Kiki ndokwa odwa enot achiel kendo wan kaka wajumbe wawuoyo gi dwol adi achiel maonge pogruok waherore. Piny owacho mar kaunti ma Isiolo ting'o badgi ni midhiero mar oro mwomogi kendo koro gikwayo kony mapiyo mar reso oganda. E lendo ma ogol kod gavana mar kaunti no Abdi Guyo kendo som kod jatend weche tudruok e kaunti no Hussein Salesa
Oro maliyo sani okwako gwengego kendo iwacho ni mae oro ma pekie moloyo e higni 60 mokalo. Tend kaunti no yango ni maloyo ji 100,000 kod jamni maheo milion 1 midhiero ma okel kod oro noro kendo gikwayo piny owacho mamalo kod jochiw sir mamoko mondo chwalie kony mar reso ngima oganda kod jamni koting'o kony mag omenda, chiemo, chiemb jamni, pito kod kony mamoko. Gavana Guyo koni oro no bende onyuolo gwandruok e kind jodak makono malaro kuonde mag kwath kod pi mayudore manok e gwenge gogie sani. I stand before you today to declare a state of emergency in our county of Isiolo due to the severe drought that we are currently experiencing. Isiolo County and the larger northern Kenya is experiencing its worst drought in 60 years. As you all know, the effect of drought in asal areas have been devastating and taken a massive toll on our communities. Crops have failed, water sources have dried up, and our livestock are dying in thousands. This has severely threatened a crucial source of livelihood for the majority of our people. Our cows and goats are dying as herders watch helplessly. Mothers are trekking kilometers in search of drinking water, children dropping out of school due to hunger and increase of drought. Fuel insecurity as people fight over scarce pasture and water points. The lives of more than 100,000 people, 200,000 heads of cattle, 400,000 goats, 350,000 sheep, and 40,000 camels in Isiolo County are at risk as the drought ravages on. Your support will be put to good use to address the needs of the affected communities. Together, we can make a real difference in the lives of those that Osingotikla koda riwruok magayo kembe machiwari jakom mar riwruogno Brian Ongore okoni gichako tiego jokanyo kendo yango gi e yor andika mar sako. Jokanyo orwako nying manyien kaka Aegis ka gidarie nying mar Bonzas mar keto yot e tiyo kod piny owacho e yudo tiegruok mag arita kwe. Wabiro kanyakla mondo wariwre nikech osebedo weche mang'eny kata Kisumu dala kumwae kocha iwinjo ka mabonsa iluongo ni mabonsa chon thoth jomoko modonjo ma koche ma titiwani makethonwa nying iwinjo gigoji gideji gitongoji kata Nairobi ka issues go sebedo koro momiyo no biro wawacho no wachokre kanyakla wariwre wabed gima nyakonyowa ka joma tiyo e security industry mondo ong'ewa gi jopiny to ng'ewa gi sirkal. Mar ariyo joma tiyo e tijwani oyud konyruok nikech gidak ichulo gi pesa matin sana ithago gi tich semo kenyo donja siasa okawe bang' tiyo kode tibole piny. Jaod bura mar kaunti ma Kisii Doris Aburi okwedo timbe njore kod nek mamedore e gwenge ma Kisii. Aburi wacho ni dwaro ni tie mondo mi apisas mag arita kwe mag piny owacho mamalo ti kanyakla kod mago mag kaunti e jiwo arita kwe kaunti. Widang ni mar paro kod kwan maidho mag ji makono. Aburi loso ima nyithindo ariyo mane wuon jonego jomerio e alwora kio begi nyamite. Jotelo kwayo mondo tudre kod apisas mag arita kwe ka ijiwo joma odak mondo mi ochiwre mondo giyud puonj kod hocho e kinde magin kod midhiero manyalo kalogi e nek. Watu wangekuwa wanaogopa, hatungekuwa hapa kwa matanga kwa Ontita, tunakuja kuzika watoto wachanga kama hawa. Kisii wametusahau in form of security. Wanaona watoto wetu wanapita mtihani, tuko na chakula, government inafikiria Kisii tuko salama. Wakisii tuko salama, tuko salama. Mwanzo, watu wanasema about security. Food security itakuwa namna gani Kisii kama uwezi? Wanakuwa usiku, wanasema hii Obila makayole ne ogoyo bunde kendo nego acheji ariyo mag kuo e kar dak ma Kosovo kama moko ariyo ne otony kendo tito ng'wech ma olal Meru. Acheji ariyo go gin e kind jojore ang'wen mane okwalo jopiny mane dhi e tijegi okinyi ma kawuono. Obila manyo ne orakore gi jokuogego kendo giyudo pesa mabandia e kind gik lweny mamoko. Osima Kayole Paulo Ambogo
wacho ni timo pedha ne acheje ariyo manoringo. Thank you, sir. I remember last time you were there. With my team is our division command. Morning 17th of January 2023 that allowed 5 in the morning our officers patrol within this area of Sector 1 along delivering. They were able to a caller who was in distress. Mobile phones stolen, and officers who are manning these areas. Officers responded well. They pursued them from that corner there up to this point, and they were shot. They were fatally injured, and in the process, 2 of them were shot dead. In the process, we have already been able to process the scene, and we have already recovered 2 pistols. One is a homemade, the other one is a real, which is going to be processed by our ballistic experts. Equally, we have also recovered 4 stolen mobile phones, one belonging to the victim who was actually in distress. Wadhi nyime nyakora Ramogi kowere kod weche motendre garita kwe gwenge ma Kayole kor wadhi mago matimore no Uganda jo Kenya mamanyo tije pinje mag Arabu. Maloyo jotich 50 mag ot man kod dwaro mar dhi manyo tich e piny mar Saudi Arabia okwamo e boma ma Nakuru bang' kambi mane ogologi e boma ma Malindi ni terogi e pinyno rem chopo singo margi mar chiwo negi puonj. Jotijego ywak ni weg kembego omako kipande magi kod passport magi e wuoth kata mag wuoth kata bang' rem chopo singo mar tiegogi ma kowinjore kaluwore kod chike ma ne gidhi yudo kocha chakre jumbe ariyo mokalo. Gigolo kwayo mondo mi duok negi mwandu gi kendo duok gi miechgi e boma ma Malindi ka tudruok margi gi jofwambo bende ogore Luanda bang' weg kambi rem mako simbe manigonegi mar dwaro ng'eyo nonro matut mar wachno. Sio ile kukoona ile kutembea tembea wakaona na sisi wakatukalisha katueleza kule kuna pesa nzuri unalipwa 26,000 kwa mwezi inaweza kukusaidia na sisi tutakusaidia kila kitu tunakutengenezea passport kila kitu wewe ni wewe tu pale usome ukitoka pale unapakatwa tikiti ya ndege kwa sababu ni hasala ma woman lazima tufanye tujikubali mimi nikakubali hizo lakini sasa ni mateso tafadhali kama itawezekana tusitoke hapa bila ID zetu watupatie ID zetu kahasoli kivingine mimi baba na kwenda Saudi sitaki mambo na kusoma na vile vile hasa watu wangu mambo zao nimechokana nao wametuconvince tufunge kazi ati ndio tupate kwenda Saudia tukapate pesa ya maana huko tumekubali tumefunga makazi zetu ni sawa lakini sasa kwa nini watudanganye ma agency tukawapigia wanatublock wanatuzimia simu wengine hata hatuelewi wanatuambia tuvumilie paka nita watoe kalenda mambo ya kalenda sisi na nita hatukusign tuelewane kwa paka nita watoe kalenda sisi tulielewana tukikuja tarehe 4 tarehe 6 tunaanza Migawo mar thieth e kaunti ma Wajir ogolo siem ne joriemb nyamburko ma konyo jotuo yudo thieth mar yamo ng'ere kaka ambulance. Wachore ni moko kuom joriemb ambulance ne kod tim mar kwayo jotuo omenda ma giwacho ni gitiyo godo e ng'iewo mauta ne nyamburkogo. Apisa mochung' ne kaunti no ma Wajir Mash Bilo ambulance gi maonge chudo kwayo mora mar ambulance ma kwayo gi omenda. Migawo mar thieth e kaunti no bende olero ni Selosi mar chenro for the purpose of the public the hotline is 0721 282862 this hotline is 24/7 manned by ambulance crews kindly call, contact and seek services. In case you need any queries regarding of any officer demanding for or even demanding any money in form of allowance
can visit the office. Kete RAMOGI Weche Manyien makacha bende mag Weche Manyien to be na kawini boy puonj kod pora ka go amalidi magi duo kwa mama na kur ni Japan ni kaunti na kur de pingo kinda Kenya kod Saudia ne otimo yiena mondo lore gi kanyo ka kamano koromo saa achiel Weche Manyien mag duol saa 3 e wang'e Weche Manyien mag Imore kokalo RAMOGI TV.